Jod Bura ma County ma Homa Bay Joyce Osogo Ben Suda kone tend Arita kwe county no mondo mi owugo oko mar kedo gi joma hundu ma osebedo ka chando jo apiko anyate bwa ma Homa Bay. Jo boda hinyato mago matie bwa ma Homa Bay osebedo ka ywago rochruok mar arita kwe kalore ni ntiere jonjore moko mayo gi apikni seche mago tieno kendo chwe maneg kata mana joge gi moko. Okoni sekta mar apiko ndiko rawere mathoth kalore gi nok mag tije to rochruok mar arita kwe ma miyo joma hundu mayo gi apikni biro ketho sekta makamano. Apikni mag jowa mag boda lal every day. To wakwayo the county commissioner because we say raise this complaint every now and again. Mondo gi yie mondo gi konyo weche mag security. Kech ko gi kutieno sa achiel ok inyal paka apiko e stage kirito kata ngama miyo jaodi kodhi ohala nikech wan e CBO waka wan gi minewa matimo businesses matindo gi. Koro kirite mondo wuoge chiro to kiduoge yuda apiko ni tiyudo ka apiko ni osetimore nade osegol moringo dhi. Koro wakwayo the county commissioner all securities in Homa Bay County mondo gi yie gi konywa e weche mag securities nikech jowa apikni lal to jowa malal bende mokinego to mondo lo weche gi mondo mak jogi be onge. Infrastructure obed ni geche motegno ma police nyalo bedo go, call center ma functional maka ja pinyo gocho ni ekwen safe to tiyo kendo yudore. Kasto wabi fap kune mag chiefe boger malongo mwanya report. Wabro doke bunge mondo watem twak mag insecurity. Wabro dwaro ni CS Kindiki mano bedo renominated. Onyiswa paro maliw moduogogo mok risasi ma muoche wi wadgi to muoche wi wadgi to muoche wi wadgi to dhano to kriti.